Kawasudo nyakwara Mogeni, jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori omako amen kod gavana ma Siaya James Orengo kagise ni otemo thiro winjruok manitie e kind Raila Odinga kod jatend piny William Ruto. Jokanyo mag bunge la wananchi ma Migori kotelnegi kod jakom margi Charles Osewe wacho ni ok gimor kod yo ma gavana ma Siaya osebedo kawuoyogo e wi winjruok mar siasa e kind Ruto gi Raila. To gima nyocha statement ma nyocha ogolo e mbele wendo ma en president mar Kenya nokodonjore maber kaka joluo. To wan kaka joluo wawacho maler ni wan behind broad based government to gima wang'eyo ni wan jatendwa en Raila Amolo Odinga. Kendo wachung' kode kanyachiel gi president miluongo ni William Ruto ni kata ber ma gidwa kelono mondo mi gikelnwa. Kaka jo joluo wang'eyo maber ni jatendwa en Raila Amolo Odinga. To gik morengo wacho ok wan kode kanyakla. Nikech mokwongo wan kaka joluo wasechandore since independence. Omiyo gima Raila Amolo Odinga neno kobedo piny, Orengo in ok inyal neno. Omiyo wawacho ni gi dhok achiel kaka jo Migori, Orengo dong' mana mathin to wadhi were kodi. Wasesandore for a long time. We don't expect mondo mi James Orengo oywa pien kadok chien to wan to wadwa ni mondo wadhi mbele. Kawuono wan gi PS ka mane ok ong'e ni mondo wabedgo. Kawuono nitie nderni midwa panwa ka, ndara ma kaka dhi nyaka Nyatike ma osekwa midhi losnwa. Wan gi several things ma William Ruto dwa timonwa. James Orengo gavana ma Siaya ne wakwayi ni mondo idog chien nikech gimitimonwa nyocha ka Raila nie ni, iko bodyguard mare kinyalo wuoyo ne Raila kamacha gi wede mobiro lime ichalo ng'ama golo gine okawo bel to ole ole liare. Onego bed ni iwuoyo gi gavana gi Raila kapok sa nochopo. Ok ni idhi njawri e mbele ji kamacha. Waneno malit mokwongo ni wan wayie gi riwruok mar Raila gi Ruto ni nikech waseneno ber mokalo. Luor baba mokwongo nikech e piny ka nitiere ng'ama jatelo e dhoot moro amora. Wang'e ni Raila en e ker marwa e Luo ka. To gima nyocha watemo neno Siaya, nyocha ok omorowa kaka jo Migori. Koro mogi mana kaka